To kotende managi wachno, jopiny e gwenge mag Nyakach sub county onyiso mor ahinya bang' ka koro piny owacho omiyogi division manyien mano Central Nyakach ka giloso gi od fwambo mar Lolwe TV bang' sidho apisno Central Nyakach ma bende notel gi jatend migawo mar arita Dr. Fred Matiang'i. Giwacho ni koro chenro moko mathoth jogo ma bende wuok kuonde ma bende mane nitiere e division moko mano oriwre kanyo koro dhi chuno ni mondo gibed kanyo kod lok tich mare kendo dhi chiwo thuolo mar neno ni koro chief ondiki kendo obila oket kata station obila bende oket kanyo biro konyogi e weche mago mag arita. Jalup county commissioner manyien kata assistant county commissioner manyien ma bende koro noket kanyo mane iluongo ni Abdi Malik Abdullahi Johar okwayo ahinya jo Nyakache mondo koro omed mana keto tudruok makare kinde telo mar loch nanga kaachiel kodgi mondo neno ni koro chenro mag piny owacho odhi nyime e yo makare. Gin weche mosir nyaka kanyo to kod nyawadgi Mali Bamba ma en jalup county commissioner ma Nyakach West Charles Orina Don. Thank you. I think I'm audible enough. My name is Abdi Malik Abdullahi. As you've heard, I'm the new assistant county commissioner for Nyakach Central Division. It's relatively a new division, but the place has been there. We need to, when you go to a new place, our role is to make sure that we assist people, maintain harmony, and now that we are approaching Christmas and New Year, we're supposed to cooperate with the good people of Nyakach, specifically Nyakach Central Division, so that we try our level best to make sure that this area becomes safe and we move into the new year peacefully. Now, the Waziri has talked about the issue of these ID cards that are the chief's offices. That is simple. We know that some of these people or the owners of these IDs, most of them might not be here, but we will identify these people and make sure that through the chief and village elders that these IDs are delivered to the right people. Thank you. Yes. Kwanza kabisa niwapongeze wakazi wa hapa kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumlaki Bwana Fred Matiang'i. Pili, niwatakie Christmas njema. Na tatu, niwahimize kwa wale ambao wajachukua kura, wajapata vitambulisho vyao. Kuna vitambulisho zaidi ya 50,000 kwa ofisi zetu. Watembelee huko, watembelee assistant chief, watembelee chief, wazee wa mtaa, waweze kuchukua hizo vitambulisho ili waweze kupata kujisajili kama wapiga kura, ndio waweze kufanya uamuzi wa busara wakati wa uchaguzi.